Pero kamano Nyakwara Mogi kuom yiero Ramogi TV odiochieng' machielo odiochieng' mar tich ang'wen. Nyakwara Mogi mabende wasechopo mondo wami weche manyien mag migago kaka gisebedo ka gitimore chakre okinyi ma wasebedo kwaluwo Nyakwara Mogi weche thoth ahinya e odiochieng'ni kama weche nitiere singo mane jatend piny William Ruto chiwo ne achiel kuom kanise e alwora ma Nairobi ka. Nitiere ng'ur ka jodolo to koni ngang' jopiny owere gi rwako siasa chiwo ma imiyo kanisa kod jatend piny ka jomoko ng'ur ni winjo bed ni idwoko omenda maromo milion 20 mane jatend piny osingo ne kanisa moro e alwora ma Nairobi kadak mar Roysambu. Nyakwara Mogi kopogore kod mano bende wami weche motenore kod ikruok ne chuogo kamisen mochung' ne weche mag yiero kod kewe pacho ka IEBC kama ji oro kwayo mar bedo jakom mar IEBC motelo ne yiero mag 2020 kod 7. Parne jal moyier jakom winjo bed ni tiyo kuom higni 6 kaluwore kod chike mag piny Kenya. Kendo Nyakwara Mogi weche nitie mathoth ahinya madwani mondo mi Mohamed mi bed gi ng'eyo achiel kachiel Ramogi TV kama gi duto te biro ni kokalo Ramogi TV. Gikini ni Nyakwara Mogi mokwongo waira ne thund weche. James Oswago kod Ann Amadi gin moko kuom ji 37 moro kwayo mar bedo jakom duol mar IEBC. Our president, God is going to bless you as a person because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable. Jodolo e kanisa mar Jesus Live Ministry onyiso jo Kenya mondo wesayo siasa e mich mar siling milion 20 mane jatend piny osingonegi. President no miyo around million 68. Nyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyo wathuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Jodak mane ochiwo lopegi mar gero kar oula mar tayo pur lo Akuja gikone dhi yudo chudo maromo milion 68. Bed thuolo Nyakwara Mogi mar ndiko na namba en 33600 kata e Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mara X bende @Ramogi TV KE, ka YouTube wayudore achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Machiegni Nyakwara Mogi nyinga en George Bati. Jodolo moko mawuok Nairobi odok ne jatend piny William Ruto e chiwo mare mar omenda maromo siling milion 200 ne kanisa mar Jesus Live Ministry, kagiwacho ni mano kido ma nyiso ni jatend piny en jal mang'won. Jodolo go kotelnegi koda Pastor John Mwangi owacho ni chiwo mar jatend piny okonego ketie weche mag siasa. Giwacho ni jadolo mar kanisa mar Jesus Winners Ministry Edward Mwai osebedo kalemo ne tend William Ruto kakoro mano en gima kare ka okayo gima ne ochuoyo. Bende oseyo tim mayande ne otimore Kirinyaga kama jadolo ne owit oko mar kar lamo nikech odage miyo josiasa thuolo mar loso e kinde mar liel. Gikwayo ganda mondo chiw luor ne chenro mag kanisa kod kuonde lamo duto mathurka. Initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a God idea, Mr. President. You did so good. The Bible said that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable. Tunasema asanti kwa rais pia kwa sababu apostle ni mchungaji wa wote na huyo ndiye aliyemuombea na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyo amerudi Shiro kusema asanti. Tena kurudi Shiro ni shida. Kurudi Shiro kushukuru ni shida. Na amekuja kushikiria ili mradi wa koneni ya maelfu ya mamilioni. So wakishikiria hata hajatoa atoe. Anastahili atoe zaidi. Na wengine ndio warete. My fellow children, our agencies, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that have been opened to the agencies. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life. Kawere kod mago Nyakwara Mogi pod obro medo mi mathoth ahinya kaka weche mag kanisa chalo kod chung' margi chiwo machal kod mago
Jotend migao mar thieth kata jotend migao mar thieth ni mbele komiti mar od bura mar thieth ka gichiwo ler e chal mar thieth pacho ka ahinya to e weche mag okumba mar SHA ma osekelo wich bar ne migao no kanyakla kod gope ma okumba machon mar NHIF nigo. Nyakwaramogi kama kaka ne gibedo gi twak e kinde ma jatend migao no ne nitiere mbele mar komiti mar od bura. You see, the issue here is when you take SHA, you have three funds. The SHIF, the Primary Care Fund, and the Emergency and Critical Care Fund. As a Kenyan, I'm sick, I don't know that. So I'm saying that so long as I'm registered, whether I've paid a premium or not, I'm entitled to level 2 and level 3. Even there is still a problem because in our country today, there is no proper referral system that will cleanly say, now I'm through with level 2 and 3, now I'm moving to level 4. You go to level 4 and there are still outpatient services that are actually should be paid for by primary care fund. Then you come to this chronic emergency. Again, it is public funded, isn't it? That's where it's not. So whether I've paid a premium or not, if I have cancer, I should be entitled to that wherever I am, because that does not depend on the premium, because that is paid from the taxpayer. So the issue we have here is we haven't had a clear delineation of the systems of how people access this. And that was my problem. This money is very little. So even if I took level 2 and 3, can I say that all Kenyans now, if they go to any level 2 and 3, they'll be treated and walk out without paying anything because you have this money? If not, then how are you distributing the little you have? And we will even go further, the capitation system, how does it work to cover that? Once you have been registered as a member, you have made your contribution, you paid your premiums as a member, you will then receive treatment from level 4, 5, and 6. If, and within your treatment, the benefit package you enjoy, which now we've enhanced, for example, oncology, to 550, your SHIF contributions will still pay for it. All right? And that will be your entitlement. In the event, and that's why this is emergency, chronic and critical illness, sometimes you exhaust your benefit entitlement. And therefore, the ECCIF funds now sets in. One, to take care of additional treatment that will be required, and those protocols are there. So once the patient has exhausted their benefit packages, they will enjoy that. The other issue we talked about, primary health care, it is not restricted to the public facilities. It goes faith-based, private, all facilities who have been contracted at the level 2 and level 3, they are entitled. And the payment is based on the capitation. Nakoromogi manaka weche ne chalo e komiti mochune weche mag thieth e od bura kama itemo non moko kuom midhiero ma poro kwako sekta mar weche mag thieth kod pek ma jopiny koni gi kale ka ten migao mar thieth lero okenge ma gimedo keto neno ni lai mar thieth obedo mopuche pacho ka kendo tuoche mosebedo matama ma osemiyo oganda tiyo kod omenda mathoth ahinya e kinde ma gidhi manyo thieth giyudo fuong'ruok kokalo e lai ma iketo kod sirikal. Kwawere kod mago Nyakoromogi nasengo na biro duoki weche mag kanisa. Kama iro ni kanisa mar Jesus Winners Ministry oramoni ne ok giya kolop kambi jolweny ma Roysambu kaka osebed ka ilieko ka giwacho ni bath lobno ne margi kendo ne ousnegi gi uchumi. Bende giseyo oganda kuom kelo liet e solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingonegi mar $20 million ka giwacho ni jatend piny
en achiel kuomgi kendo ni thuolo mar golo chiwo mora mora mana kaka jo-Kenya mamoko ma biro bang' ka oganda jo-Kenya onyiso ich wang' margi e mbui ka gidwaro ng'eyo gimomiyo igolo omenda ma kore lach ne kanisa to oganda jo-Kenya to nigi agwonyore gi pado thieth ni e kinda kuru Gasumbi ka kuonde tiegruok moko be iloro nikech onge mar omenda. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo kama wewe binafsi kama unaweza tupatia support ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wameplinji, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua, rais aliplinji kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Na mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Hata ukienda saa hii last year ndio kuliweka ukuta kati yetu na jeshi, kuna ukuta kubwa sana. Aput mauchung ne yiero commissioners mag duol mar yiero kod keyo pacho ka IEBC koro yango ni ji 37 oro kwayo ne lemo mar bedo jakom ka ji makwan gi romo 1319 noro kwayo mar bedo commissioners mag duol mar IEBC ma tok rango matut jogo mane oro kwayo megi ne thuolo makamano mari nitie jogo mane oro kwayo megi nyadiriyo. Kaka jafombo marwa Efinya Kidilero jata tije machon mar IEBC James Oswago kod mane en registrar mar do Anamadi gin moko kuom jogo moyangi ni oro kwayo margi ne lemo mar bedo jakom mar IEBC. Ei ote margi, aput mochungne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochungne yiero pacho ka IEBC gikono yango kwan jogo manoro kwayo mekgi ne thuolo mane gilando. Kwan duto mag jogo manoro kwayo romo 1356. Kuom mano, ji 37 nooro kwayo mar dwaro lemo mar jakom mar IEBC ka ji 1319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duolno. Jogo manoro kwayo ne thuolo ma jakom gin kaka mane en registrar mar doho Ann Atieno Amadi, director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye, Dan Kano Juang mabende en japuonj mbalariany mar Africa Nazarene e weche mag chike. Ji mamoko gin kaka mane en jalup registrar mar doho Francis Kisinja, Charles Nyachai kod mane en jata tije mar IEBC James Oswago. E kinde mane en jata tije mar IEBC, Oswago noyud kod ketho ma chiwo rak maromo bilion 1.3 ataro mar chik ma nyiewo masinde mitiyogo e kinde yiero. Kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manoro kwayo ne lemo ma jakom gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti mar Homa Bay bende otele kwan jogo manoro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63, kiluwe machiegni kod Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung'ne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek matieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji adi mibiro yier madadhogi ne lemogo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Archbishop mar kanisa jokopere Martin Kivuva Musonde okwayo piny owacho mondo ket jo Kenya ler e wi chenro mar thieth mar SHA to chutho bang' maling'ling chako wuok ni chal kama nitiere mibadhi mokwako chenro no. Kivuva okoni nyaka sani ute thieth mag kanisni jokopere pod bandho piny owacho muom ma kore lach kata bang' piny owacho ne singo mar chulo omenda makamago. Jadolo no kamachielo okwayo oganda jo Kenya duto to chutho jokopere mondo mi oyal kwe kinde ni mar tweyo kod lamo mar golo Kenya midhiero mopogore opogore ma sani onyiedhore to chutho ng'awruok mar ngima ne oganda mathoth mathurka. Nimemwona rais amekasirika sana, nikasema ni kweli, kama ni kweli kwamba hii SHA inaitwaje? SHA
hata watu wameingilia kwa namna mbalimbali, labda bila yeye kujua au kupitia milango ya nyuma. Jamani, we are together katika kupiga inyoroshwe, ifai saidie watu. Kanisa ina mahospitali, ina zahanati na ngazi mbalimbali za uguzi. Kama unanidai na unaishi nyumba hii na unataka kuumbia nyumba yangu nyingine, lazima ulipe ya kwanza na ulipe ya pili pia. Maromo nyithindo manyiri 1013 weyo sikul higa ka higa kaluwore gi iye ma ohiwe pacho ka. Ma en kaluwore kod report ma ogol kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Zizi Afrique ma otimo nonro margi e kaunti ma Siaya, Samburu kod Mombasa. Nono ne oyango ni thoth nyithindo ok dogi e sikunde bang' nyuol kaluwore gi weche mopogore opogore. Kama duong' to en tich matek mar jopuonj madongo e sikunde manitie. Bende thothgi kia ratiro magi mar yudo somo bang' nyuol ka nyithindo magi nyuolo bende oyangore ni ok yud rit makare. One of the key things that is emerging is there are some schools that are unwelcome, and because of several reasons. One, girls fearing that they will be shamed. The second thing will be able, they will be viewed as role models in the community, but also at the school environment. And the third thing is about kind of stigmatization. And that this settles back again to the school administration in terms of how can they support the girl to be able to address some of these barriers, knowing that they have someone new also in their life, that young child also needs to be taken care of. It is just for us to now rethink and really check whether we have done our work. Have we done our homework in terms of supporting these girls? And also it is about time to now rethink the root causes of teenage pregnancy. Erokamano nyakwara mogi kuom keto Ramogi TV gi thuolo ni madwani mondo koro ni ayude yweyo mar wadunda no ka ji medo ndiko ji golo pachgi e yore mopogore opogore kotende kod weche manyien ma wan godo e odiechieng' ma kawuono, ahinya kotende kod weche mag okumba mar thieth ma nitiere bwo telo mar Social Health Authority kata SHA. En wach ma nyuolo paro mopogore opogore nyakwara mogi ka ji medo ndiko gi golo pachgi gi wacho gik matimore. Ng'ato penjo kani bati, is SHA dead? Mano penjo mopenjo. Koro ano kanyal bedo gi thuolo mar lando tuo kata hinyruok mare kata tho mare. Kata kamano sirikal medo chiwo singo ni okenge gi medo keto mar neno ni okumba mar thieth masani tiyo godo mokaw kar NHIF en mano makelo lokruok gi duoko makare ne oganda jo Kenya. Omiyo ng'at mani kod penjo sirikal emochung' ka duoko. Erokamano ne Jaro Soja koni waneni gin gi Gor Mahia third patron engineer Mike Musa Tiego, Gor Mahia youth team manager Tom bende wacho ni mano Tom Ogweno kendo mora ahinya gi weche manyien. Wacho ni mano Gor Mahia 001. Osiep Dr. Raymond Omolo wacho ni poch gi pak ne Kogalo kuom loch manyoro Dandora Stadium gi Kariobangi Sharks. Okay, erokamano ahinya nyakwara mogi kaluwore gi thuolo manitie wakaw yweyo matin kaduogo to an pod gi weche manyien mamoko ma pod biro ni achiel kachiel Ramogi TV ma en migago. Kik idhi mabor. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata ingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo, tukiangalianga venye naweza fanya. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machini kendo nyakora mogodhi nyime gi weche manyien. Duol mauchung ne weche mag lope pachoka the National Lands Commission ochiwo thuolo ne bad migawo mauchung ne weche mag KOP e puothe National Irrigation Authority mondo odhi nyime kod chudo mag jogo manochiwo lopegi mondo ti godo e weche mag pur. Piny owacho osechiwo omenda maromo siling $68 ma idhi ti godo e chulo weg lope manochiwo lopegi e gwenge mag Lower Kuja e kaunti ma Migori. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo manochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Geno ne obiro machiegni bang' duolno moch wechego mag lope pacho kae, ma bende ong'ere kaka National Land Commission, miyo duolno mar National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wegi lo omenda maromo $68 million. Manager mar kor pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lo kapok ochulgi koro dhi nyime. President nomiyowa around $1,68 million. Nyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani, and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyowa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Ma sani nitiere committee mane office mara ma Lower Kuja ka madhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watimo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Manager ni malo Lower Kuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko ma nyingi koro onge listi ma chudo uche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani mo pure ni. Wasebedo gi pur matek, ipuro to kamipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1-1 and block 1-2 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo lach mar kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme, ten kar pur ni wacho ne lo maromo ekas 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe maginyalo pure. Sani wagero block 1-2
and kwa tieko block 1 to wabro chako kelo another 1,200 acres ma wabro pure mchele, and mano en part of pesa mane president no chikowa ma mondo mi ogere contractors nitie site gidhi mbele gi tich, and again on by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabro yudo ka watieko block 1-2 ma wachako keto those acreage into production. Kalore kod singo manogol ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pundi mar aboro mar higa mokalo, joten kar pundi malo Akuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi, kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB no amiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi, and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te, ma sani onge japur moro amora ma diwach ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawere kod weche mag pur ma Lower Akuja e Migori, wado ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango nyamburko manyien mag lweny aina mar MRAP mani kod teko mar geng'o tan 10 mar muoch mar miruti. Nyamburkogo biro konyo e chwalo arita ma pacho ka e rang'iny mamalo moloyo to e gwenge ma osekwa kod weche mag maundu. Murkomen oyango nyamburkogo e log tich mar jolweny mag GSU kata obila mag GSU e gwenge ma Ruaraka e boma ma Nairobi. We live in a nation that is surrounded by a number of countries that are struggling with various challenges of security. We all know the challenges that our neighbors in Somalia, in southern part of Ethiopia, in Sudan, southern Sudan, and all these challenges are posing a threat to our national security, especially in the pastoralist and far-flung areas. As to ensure that we secure this nation further and to make sure that our officers are protected from a few criminal elements that may be wanting to harm the citizens and harm also officers who are providing cover for law and order, the government of Kenya put in place a modernization program under the leadership of President William Ruto, which program has been implemented in the last 2.5 years to make sure that the equipment that is used by our police officers are modern. Koromogi mago gin obila mag majoni moyudo nyamburko machalo kod mago eneno ni weche mag arita obedo makare ahinya e tong' mar Kenya kod pinje ma libamba. Moko kuom johala e chiro ma Suna Marindi e sub-county ma Suna West ne orocho romo mane moko kuom apisas mawuok e migawo mar ohala e kaunti ma Migori ochano kod kontrakta magero chirono odiechieng' manyoro. Johala gi moting'o jotende chirono ma gedo mare dhi nyime ka itiyo kod omenda maromo siling $140 orocho romono ka giwacho ni tend migawo mar ohala ne oloso romono tok ne nyawadgi to ok ne onywandgi e wach mar romono. Jakom mar johala e chirono ma Suna Marindi Charles Kamisi owacho ni gichich ni nitiere kaka moko kuom apisas mag kaunti ma Migori osechako chiwo kuonde ohala e chirono ma igero e yo manyasani ne jogo ma ok tim ohala kanyo. Hao wakati imefika soko na His Excellency Governor amesha tujengea soko, wanakuja wanataka kubom kuwauzia watu wengine. Hatutakubali this time. Pesa nyocha governor wacho ni mondo miwa pesa no pok wayudo. Chono ogernwa kama bende wan mane wastrago moger chono. Chono utamuru yao. Sani chiro pok ubedo kodwa piny munyiso wakata ni chichwa ni koro ringo kama. Kata waluongo ni mondo bi mondo wasea kodu ni chiro ne ringo nade pok ubiro. Unu biro gi gige umudu wan uchak pogo go chiro. Wang ne udwa ringo kendo udwa ringo mang'eny. Gombo mondo stumu kabisa. En wach moro ni jo county employed moko biro kae ndi dwa vamia ka mondo kaw spaces monego bed ni johala kaw. Gima kamano ko biyie. Kendo akwa johala duto te ma Suna Marindi ni this time round adwa no chung kidete. Gimoro amora ma do timre wayie wabiro timo. Jopiny kata jo ohala manie chiro kanyo nok ong'eyo maler gimomiyo ne gin kanyo, but ajiri mantiere
ni ne ok gidhi pogo chiro kaka jok moko wache, to ne gidhi ng'iyo mana ni tich mar gero chirono ochopo level mane kendo gik mage ne nyatim ka ikruok ne mondo yawe. Jokanyo mag bunge la wananchi e boma ma Kisumu oyango ni oganda Luo okoikore mar dok e ndara kendo e yor kedo ne Kenya e weche mag siasa kod telo. Gino magiwacho ni osemiyo konde moko ma Kenya ng'eyo ni mano en tij oganda Luo. Giwacho ni oganda Luo osewito ngimagi kendo mang'eny odong' kod adhonde ka koro sani to gidwaro ni ogai mar Azimio Raila Odinga oti mana machiegni kod sirikal mar William Ruto. Gitwak kod Ramogi TV e boma ma Kisumu ka giyango ni sirikal mar William Ruto osenywando oganda mag joluo e sirikandno e lemo madongo kendo jopiny neno lemogo golemo maggi. Wang'ni ok wachak wadhi e ndara nwang'anyo kendo. Tiagas oromo nyithindwa, bunde oromo nyithindwa, ok wachak wadhi e ndara nwawuok oko e opposition. Ngima mar opposition oseromo wa jakom. Omiyo kama koro nyise chwo tiende ma wuod Sugoi be koro nyose yie mar mondo mi okaw nyithiwage jakom. Wanyithindi wan gimi wacha ne mwatimo gato this time round jakom. Wakweni kama inano wa iseso wani. Jakom kiki yie ngato yuatindi mondo mi wawuoge serikali Ruto ni. Wan kaka mine, wa support baba ni kama baba odhiye. Twaluwo toke ma ok wapingi. Gik mwaseneno ko chakre maandamano. Waseneno malit kaka mine. Nyithiwa inego tiaga si chwadowa mine irepo. To marai wadonje broad base full. Wa support baba kunyiso wani wa support Ruto full. Hii sirikal kanyo wan kako oganda Luo to gi supporters ni Kenya at large wagombo nwa bed gi civic education mondo wang'e ber sirikal. Wang'ni ok wagomb nwa wuoge sirikal kendo. Sirikal matiyo makawuono mar owadu matis William Ruto ne en sirikal mwadhi kome, en sirikal mwadhi keye. Omiyo wan ok waikre mar dhi Wamunyoro. Sirikal ni ODM nyokawe committees e parliament. Omiyo jothurwa waol gidhi e ndara wang'ni. Oganda chose wuondo wa. Ok wachak wadok chien. Kaka weche chalo nyakora mogi. Yorruok nomuoch e od bura mar kaunti ma Busia kama kuom MCAs no bare adhong' e mbele speaker margi Fredrick Odilo bang' pogruok betie e wi lipot mar kwedo ndiko jotich jogo matayo tije mag kaunti kod jolupgi e bad migepe mopogore opogore mag kaunti ma Busia. Lipotno nochwal gi MCA ma Buhayo North Gadi Jaka e nyim komiti mar jotich e od bura mar kaunti ma Busia. Jaka wacho ni chenro duto mar ndiko jota tije kod jolupgi nopong' kod mibadhi. Kuom mano owinjo teng' lwetgi mogo mondo mi gavana mar kaunti ma Busia Apollo Tuma ochak chenro no manyien kaluwore gi dwaro mar chik. E kindego MCA ma Ang'urai North Isaac Wamalwa kod MCA mogwel kokalo e duond bura mar ODM e kar chung' od bura ma Nambale Mary Odongo nomakore ng'ut sati e od burano tok rem bedo kod winjruok e wi lipodno. Equivalent to what Marana did to nullify, Mr. Speaker, to nullify because the process was hard irregularities, Mr. Speaker. When recruiting directors and deputy directors, and the committee therefore invokes the provisions of Section 58 of the County Government Act and recommends that all members of County Public Service Board be removed from office. Mr. Speaker, I think you are the same speaker who said that my motion should be held because it is in court. This issue is in the ANCC. We should not even waste time debating on it. Thank you, Mr. Speaker. Report mar kor higa mar 2025 manyiso kaka counties tiyo kod budget margi onyiso kaka governors oketo counties kod ngaji mar dongruok e kinde momenda maromo bilionde modhuro to tworo nindo e bengi mag counties go. Report mar jaga budget ma pachoka bende yango kaka omenda maromo bilionde pod itiyo godo e weche wuoth ma pachoka kod mag pinje maoko. Cynthia Nyango luwo lipodno kendo ma eler. Kaluwore kod lipot mar kor higa ma oketi ayanga kod jaga budget ma pachoka,
omenda maromo bilionde ma oketi thenge ne weche dongruok mag counties tuoro nindo e bengi mar Central Bank of Kenya. Lipodno mar dweche 6 mokwongo e hik omenda mar 2024 kod 25 nyiso ni bajet maromo bilion 588.3 ne opuodhi ka bilion 376.86 ne en mar tayo chenro mapile mag counties kendo bilion 216.53 ne en mar dongruok. Kata bang' timo puotho mar omenda ni, Margaret Nyakango wacho ni counties ne otiyo kod bilion 33.5 kende marom kod atamalo 16. Lipodno bende onyiso governors ma otiyo kod omenda mathwis mogik e weche dongruok. Lipodno oyango gavana ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich mane otiyo kod atamalo 5 kende mar omenda mar dongruok maromre kod milion 110 ka oweyo bilion 2.3 mar dongruok mar kaunti no katholo kuoro e bengi. Gavana Malamu Isa Timami bende lipodno ogoro tije kod kalam makwar kaka otiyo kod omenda mar dongruok. Gavana Timami lipodno yango ne otiyo kod milion 113 kende timo dongruok mar chula Malamu ka bilion 2.2 mane ochiwne kaunti no oweyo katholo kuoro e CBK. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboit ne otiyo kod atamalo 7 mar omenda mar dongruok marom gi milion 216 ka oweyo bilion 3.5 e bengi ka onge gima timo. Kaunti ma Kajiado ne otiyo kod milion 485 e weche dongruok maromre kod atamalo 12 ka omenda maromo bilion 3.5 ne owe ma ok otigo. Kaluwore kod jaga bajet ma pacho ka, kaunti ma Mandera ne otiyo kod atamalo 32 mar omenda margi mar dongruok ka gavana Adan Khalif ne otiyo kod bilion 1.9 e chenro mag dongruok e higa no ma omeny. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu bedo namba 2 tiyo kod omenda mar dongruok ka lipodno yango ni kaunti ne otiyo kod bilion 1.5 e chenro mag dongruok e wi omenda maromo bilion 5.1 mane opuodhi ne chenro mag dongruok mar kaunti no e higa achiel. Jirande ma Marsabit Mohamed Mohamud bende onenore listi mar governors ma otelo e nyime tiyo kod omenda mar dongruok. Kaunti ma Marsabit ne otiyo kod omenda maromo milion 974 e chenro mag dongruok e wi omenda maromo bilion 3.8 mane oket thenge e chenro mag dongruok e kaunti no e hik omenda mar 2024 kod 25. Governors kata kamano biwo seyo ne apis Margaret Nyakango magiwacho ni deko e puodho bajet mag counties. Lipot mar jaga bajet mar kor higani bende onyiso ni counties pod ni kod peke choko suru mar gigiwegi ka counties mag Narok, Elgeyo Marakwet, Samburu kachiel kod Wajir ma choko atamalo 50 mar ageta margi. Omenda ma itiyogo e chenro mag wuodhe ma pacho ka kod mago ma pinje ma oko kata kamano pod en wich bar kaluwore kod lipot mar jaga bajet. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kowere kod maunyo goro mogene jotend ute thieth manitie bor riwruoge mag lamo kata kanise dwaro mondo piny owacho otiek chulo gope mag NHIF maromo siling bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 40 to gidhi chungo thieth ne jotuo duto mamanyo thieth e ute thieth go katiyo kod SHA ma biro e kinde mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa to ochung kar tiendgi kendo ochungo ng'anyo margi ne kata ochungo ng'anyo margi ne jotuo mag SHA seche matin bang' jatend piny William Ruto e oboke manyo chiwo yie chulo atamalo 88 mar ute thieth mag NHIF ne ni kod gopegi ma ni piny mar bilion 10. Kata kamano okuma mar thieth mar obila kod jopuonj to pod okti e ute thieth go. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and Makel debts totaling to 10 billion. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rufa na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa. Kaunti ma Kiambu chungo chendo duto ma dhi nyime e yao ma Juja tok tho mar jopuonje ariyo mawuok e mbalariany ma JKUAT manchane otho e yao no e kinde mane gigoyo abal. Dwe achiel chien ji 4 owito ngimagi e yao nogo ka koro gidwaro ni ong'i chal mar arita mar joma dhi yweyo kanyo kapok oyawe kendo ne jopiny. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. Jumapil mokalo
Jopuonjre ariyo, Danstef Matoke kod Abel Mikae, maok e mbalariany ma JKUAT, ne owito ngimagi e pini e kinde mane gigoyo abal. Wach thoe yaoni ma Juja koro miyo ket arita mager e alwora makae ka apisas mag arita mag kaunti kaachiel gi obila ome chik mar tamo ng'ata budho kata chungo nyamburko kae. Tumepiga marufuku activities za anasa ambazo zilikuwa zinafanyika hapa within the 100 meter radius except kwa wale licensed operators ambao wako around this dam. Mwangi wa Mwangi medo ni jogo matimo limbe alworani kamoting'o jopuonjre kaachiel gi jogo mabago nyasi ok be yienegi donjo kae ka koro omed apisas marito alworani. Hao wengine wote ambao wanakuja, wananchi, wanafunzi, watu wako kwa starehe, tumepiga marufuku na tumeweka askari ambao wanatoka kwa county na national government. Tumekubaliana, the whole team, we have all officers here or from all disciplines to be able to arrest this situation. Kwa sababu hatutaki tena, hata His Excellency the Governor told me this morning, hataki kusikia tena in the lives lost here when we are here. Peter Matoke, maen wuon mosenindo Danstef Matoke, opoyo okang' makama kowacho ni obiro konyo e geng'o thoe e alworani. Pia nimeona watu kutoka kwa county government ya Kiambu, kutoka kwa Chucha sub county. Nimeona wamekuja, wameendelea kuweka hiyo mikakati ambayo mimi nashukuru sana. Omera ni samagi korene iko wuodgi, rido arita kae biro konyo joma moko kikwit johera magi e yaoni. Nataka kueleza wale watu wa area hii. Wakati wanaona wageni kama hao wanakuja, at least wanajaribu kuwaelezea zile hatari zinakuanga hapa na ni nini yanastahili haswa kufanyika hapa. Jumathoth majabiro kae magin rowere koda joma igi oguro majatimo nyasi e alworani koro biro chuno mondo mi omany komachielo magibiro bage nyasi gi e kinde ka kinde. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Familia mar Gilbert Kinyua, jatuo manonegi kayudo thieth e od thieth ma Kenyatta, pod chuny jomoko ka gimanyo ratiro e wi tho mar wuodgi. Kaluwore kod ler ma wayudo, duoko mar nonro mag nyinyo mong'ere kaka DNA manotim ogolo ni jatuo maneni kod Kinyua e ot achiel ma bende ne oketi kaka achiel kuom achich maduong' e nek makamano ne ok onego Kinyua. Kaka odiechienge medo kalo, thond geno e gima familia mar Gilbert Kinyua nigo ni chieng' moro achiel ne lernegi gima ne omiyo wuodgi onegi e yo magalagala. Gilbert, jatuo mane geno mare en ni od thieth maduong' ma Kenyatta ema nonyalo yude ngima, ne onegi e otandane mar midekre ka nyaka sani rumbi pod okwako wach mar tho mare. Kufikia hapa hatujapata any justice kutoka kwa hospitali ama ma-DCI, hakuna kitu chochote tumeridhika nayo. Kuom chiegni dwe achiel familia mare pod dak kod paro gi dang'ni mar chuny. Gisetemo wuotho e apise mopogore opogore mane giparo ni ginyalo yude duoko e wi ng'ama ne onego Gilbert e otieno mar tarik 7 dwe mar 2 gani, kata kamano pod onge duoko. Kata mana jochiw thieth manie tich e otienono koni gikia gima notimore ne Gilbert, kendo ne giyudo Gilbert ka chunye osechot ka remo ema nomienore e wang'e kaachiel kod dier ot. Ka panda lot ne oduogo yudi ka obol oko mar dirisa mar ot kama ne ithiedhe jatuono. Familia mare pod piny ogonya ng'eng'a kaluwore ni kata mana tipo mag wang' dede e od thieth maduong' ma Kenyatta yangore ni ne ok otiyo e otieno manonege Gilbert. Tend od thieth ma Kenyatta bende nyaka sani pok ochiwo duoko moro amora e wi gima notimore. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo, na tumegojea kutoka Friday, wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Kata obedo ni jononro ne okawo remo mane wuok kuom Gilbert kod nyinyo mag jatuo mane nitie kod Gilbert e od thieth e kinde tho mare, okang' mane familia mar Gilbert nigo gi geno ne dhi kelo duoko. Jumbe osekalo buora to duoko pod onge, ka onge kata ng'at achiel mosewuok mar nyiso gi duoko mar pim mag nyinyo mong'ere kaka DNA. Na justice bado hatujapata, na hatuwezi zika Gilbert Kinyua kama justice yake hatujapata. E kinde ma familia Gilbert pod manyo duoko,
wayudo duoko mar pim mag nyinyo kata DNA manotim mar yango ng'at madibed ni onego Gilbert. Duoko mar pim mar DNA nyiso ni jatuo mane ni kod Gilbert e od thieth achiel ok ema nonege, kata obedo ni en ema nokete kaka chich maduong' e wi nek mar Gilbert Kinyua. Ma nyiso ni jotim nonro e wi nek mar Gilbert Kinyua biro chuno mondo chak nonro manyien. Maling'ling' koni poni duoko koyudore, to nyalo chuno mondo chwal obok mag nonro ne apis jamin buche maduong' mar piny owacho kata ODPP mondo donjne tend od thieth maduong' ma Kenyatta kuom rem keto kenge mag rito jotuo e od thiethno. Kanyaka sani pod girito kaponi biro migi duoko mar yango jal manonego Gilbert kod gimomiyo nonege. Familia Gilbert dhi nyime kod chenro mar iko wuodgi e gweng' ma Mukurweini. George Bati, Ramogi TV. Erokamano nyakora mogi dakika en 44 bang' sa 7 mar odiechieng'. Weche manyien mag migago biro ni gi kindeni. Kama neno ka Nyangira Alfred wacho ni winjo migago maler ahinya, gintiere ungo e Karungu. Erokamano ahinya gin gi Phoebe Pamela Onyango kentiere Tanzania. Erokamano kuom keto Ramogi TV Nyangira Alfred. Mimi ni Roni kutoka Migori Ramogi TV na nifurahisha sana Bati. Okay, erokamano Roni kuom kete Ramogi TV. Noka Bishop Isaac Wood Alwach kantire Sakwa Nyaguda wacho ni en bende ene Ramogi TV kendo wacho ni piny bero koneka piny racha ahinya. Kata kamano gimo penje ni pesa to duong' ndi to ngima ere. Bishop Isaac Wood Alwach kantire Nyaguda Bondo penjo kamano, wacho ni ero pesa igolo to koro ngima to ni kanye. Okay. Jatend piny yuko jamna ne jo kanise to ji ywak. Koro tek manade. Fidel Castro wacho ni migago lera ntiere kanya duto. Jaroka wuok Sakwa Ulanda wacho ni an gima awuoro ni kare Kenya nigi pesa to ganda mang'eny to thagre. Mano kaka en bino penjo. Jo Uasin Gishu mane mor malich ka mor nigi odchopo kure ma koro ji ywak mana teni. Okay. Ano penjo mare. Sharon kawuok Mbita wacho neno migago maler ahinya, wach mar SHA to ok ber awacho tho tiko kamano. Kadi bed ni SHA ok nyalre to gidwok noduoka NHIF mondo ji obed makare. Mano kako ndiko kanyakora mogi jogo ma oketo wange Ramogi TV weche manyien mag migago. Ano kakaro Serena kanitiere gwenge mag Sega wacho ni gin kod olak jabuch achiel mag Sega. Gine Ramogi TV kete migago kendo weche manyien nitiere kare. Erokamano nyakoro mogi wadhi e yweyo machielo ka waduogo to pod wan gi mamoko modong'. Ma en migago Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno.
Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade? Kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla e luo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gin gik mane wadhi wang'eyo ni gin gik mokidhi matindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge, kendo miyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa, tich abich kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya.